Sadek Otieno. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV en tarik 29 tarik mabende biro tok higni 4 mabende ong'ere gi dho ngere kaka lipia mano dwe mar 2 odiechieng' mogik mar dwe mar 2 mar higani. Intiere wang' saa ma yudo weche manyien e chenro mar ang'ichwelo magie weche ma omiyo pek. Ramaphosa amesema ndio. Sawa. Shekedi amesema ndio. Sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye toka kiwanja. Ogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni en gi cher ni odhi yudo lemo momanyo kaka jakom duol mar riwruok mar African Union. As a region, our resolve is to work together to develop a resilient and flexible multi-professional health workforce with strong interprofessional working skills. Mar ndalo adek ma joket mwandu mabeyo rumo ka governors makaluo osingo keto maine weche dongruok mag counties gi. Ya Ramogi kaka pile layo matudro kenaria dek auchiel nono yude chiel kachiel e X mar Ramogi TV yuda e YouTube ka chiel kod Facebook amobedo ka wa goe mbaka e mago ma dhi nyime weche manyien ma okelo ni nyinga Uchengi Manuel jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nyiso chia mare ni jotend pinje mag Afrika biro yiere kaka jakom mar duol mar AUC e yiero ma higa manyien. Odinga olero mae kinde mane otimo limbe kaunti ma Kisii kabende leo ni tudruok mare osebedo maber gi jotend pinje modhuro e Afrika kendo pod obiro dhi nyime gi lombo mamoko mar chung' kode e dwaro mare. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Dwaro mar Odinga mar bedo jakom mar e pachoka. Imbe mara e sub-county ma Kisii, Ogai mar Azimio nofulo ni dwaro mare no medo tegno kalore kod sir ma ogeno yudo kuom jotelo mag riwruok mar Afrika ma ugwe kata East Africa Community. Sasa mimi wiki ijayo mimi naenda kuonana na Kagame vile nataka aingie ndani. Msuluhu tayari amesema ako tayari anipigia mimi. Sasa bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii habari yote Afrika yote nataka kutaka. Odinga ukitich orado jamru mabene wach ka na Museveni lienda kufuta sawa kwa vile
position of the AU is fully, as his bid for this influential position, sets the pace for leadership in Africa as a whole. Sani mausati mauke piny mar Chad osingo limo kendo lombo thoth jotend pinje Afrika mabiro goyo ombulu ka bende mimonde bi yiere to nyaka obi oyud ombulu maromo 2 ewi 3 kuom jotelo duto mabiro yiero higa manyien dwe mar 2 no. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyaga. Sawa. Alafu naenda kule kusini, juzi nimekuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio. Sawa. Sekedi amesema ndio. Sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye toka kiwanja. Akiniangusha sawa. Hera magazi miyo subiro penjo ewi kasi mapacho kabiro chalo pononyo biro yudo komno. Odinga etilo machielo nochiwo ler kowacho ni onge fuok mabiro dong. Tikenda Addis Ababa hapa ni saa 2 na ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi, shiku narudi. Mkinitaka kazi ile ingine yote, mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hiyo na nchi. Sawa. Nataka tusembee pamoja na tuunganishe Afrika vile nchi ya Kenya mpaka iendelee mbele. Tunakubariki, tunasema kwamba enda mbele, na tunashukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya kukubali kushika wewe na kukupea kura yake. We encourage you to get that seat, and Kenyans are Africans and Kenyans deserve that seat. Lakini pia ningependa kusema wakati unatembea na rais, mkumbushe yale mambo. Sisi wananchi wa hapa chini bado tunaumia, sivyo? Kweth mar Azimio ne otiyo kod thuolo makawuono ni e yawo yanga chenro moko mag dongruok e alwora ma Kisii manie bwo piny owacho mar kaunti no. Eric Owenga, Ramogi TV. Owenga kuom lipot chal kamane podi biro luw kaluwore ni yiero mag in mago ma podi biro nyien. Teko kod modhi chir ogone gana medo hiruok kendo wito jogi kod mwandugi e masira mar mach manotimore Embakasi dwe mokalo. Chir no lose kinde romo mobedo go gi Senate Committee marango weche teko kod kamano wacho ni kuonde timo gas ma 49 oselor kaluwore gi apedha mosebedo kadhi nyime e wi ohelni ma itimo tok chik. Lydia Okeyo nigi mathoth. Eromo mane obedo go Senate kod od bura mamalo gi committees marango weche teko kod modhi e pacho ka jatend migawo mar modhi chir oyani piny owacho mar chulo jogo man en masira mar mach mano timore mradi Embakasi e county ma Nairobi. When the deputy president then visited the chair, I think what we also need to do is to guide the affected families, point of all where compensation is done under that unit of national. Masira makamano no timo moro yang nina itayo tukchi masira mosikilo to maji ya parko dario kama hoji miadek beno ko gima itamo wacho en ni wala ni endi guchien jogi e kile kanyo chalora manto timo maro sabasi gole e tan gi margas gi miida mamno do kaka go wala chir no keti tagmalit gi odura senators kan pinje mo matek kotende kod chudo ma jogo ma yudo mane kuonde timo mo chiko oselor. You seem to have taken a lot of safety action after this in residential areas. What are we doing for this to happen before taking action, or this is what prompted you into doing whatever you've done? It stated clearly that there was a truck
people were feeling silly from a truck. How you could, where is the intelligence? Because I believe what intelligence Nairobi, we are seeing being opened. I can give you the example where clear residential areas exist in is different for and for the petroleum. This is categorically not licensed unless otherwise. The report by the newspapers were referring to a license issued for operation in Miradi. Duol marango weche mag modhi pacho ka IPRA kwa Uganda jo Kenya mi ogo report kuno ne gineno hala mora mar gas modhi mag chichni tayo tokchi kaka yirno mar gengo masira kaka mano timo Embakasi County. Lydia Ramogi na mago mabei kama yetu mwandu ne obagi mabei opiko chika uno ana suke kama na mlulu ye iromo mane kelo kanyakla gavana suke namlolwe kamane gi go mbaka dongruok ma counties go jakom ke counties moluro namlolwe ngire Peter Nyang'ongo mane romo koni potential exists in the region. It has created potential in building and sugarcane and tobacco farming, as well as fishing along the Victoria coastline. Kisumu and Homa Bay counties have potential for rice and cotton farming, as well as the cultivation of sorghum and sugarcane. We are delighted to learn that Anderson Consultants, in collaboration with Dake of Kentucky, have gone a long way in preparing to invest in the vegetable in Homa Bay. LREB will continue for the Sugar Task Force report to be implemented. Approximately 250,000 small-scale farmers, predominantly from the Lake region, operate in the sugar industry and supply over 92% of the cane milled by sugar processing companies. Governor Nyong'o ne jolima nti county nikech gin koro timo mano ne sector bende gikete maino marketo koro tuwe chien alwora mar namlolo. There is urgent need to adopt a new concept of tourism that seeks to move away from game safaris to leisure and entertainment, which appeal to young people, let alone individuals and couples yearning for diversity in choosing holiday destinations. Key areas of potential include nature and wildlife tourism, agro-tourism, water sports tourism, and cultural heritage and community-based tourism. The potential of Homa Bay is immense. As a region, our resolve is to work together to develop a resilient and flexible multi-professional health workforce with strong interprofessional working skills. E kinde romo no mar keto mwandu mano obagi e mbalariany ma Tom Mboya, gavana ma kaunti ni Gladys Wanga ne oketo kokio gi rimiti ochiko gi joketo mwandu makoro biro keto mwandu e kaunti ne jo piny to wacho ni dwaro margi en mondo romo no nyag olemo. Ing'eni kidhi kata Mombasa kuchocho idhi yudo ka e dho nam nitiere gotende madongo mondiko nyithiwa to Homa Bay kae kwa ng'iyo king'iyo ang'iya along the lake kuondga onge gotende moro ma nigi pesa ne moro maduong' dhi man kanyo joket mon duto mane waseywa kagi ginyalo bedo ni ginyalo mondo gi sindo margi mar mwandu pindwa yudo wakati kayo tich. Ramogi TV Moheyo nus mar jopuonjre mag grade mar 6 e pacho ka ok nyal somo malong'o mano buk mar kizungu mar grade mar 3. Midhiero ni omako skunde mag piny owacho ahinya ka ipimo gi skunde mag ji giwegi. Ma kaluwore kod lipod riwruok mok mar piny owacho marango somo mong'ere kaka Usawa Agenda mane ogol e boma ma Nairobi kaka Judith Omondi lero lipodno bende oyango ni kaunti ma Ogoro kaluwore kod kwan mamalo mar nyithindo
ripot kama Musa Wajia ripot ya kudrema polisi de makrema nyama mapinyo wacho maneo yangu inusma poni ma grade mara uchiel eskunde ma ok nyal somo malongo buge kes grade mara dek midhiro eskunde mag piny owacho gi skunde jiwe somo malongo osewacho nyithindo manie grade mara yango maber somo mag grade mara dek koro mondo timre kama environment me onego bed gi ma ji nyalo beni okony somo to weche go onego bedi ka skunde nyaka bed gi pi ma nyithindo modho kata ma nyithindo logo kata to gi choche ma nyithindo dhiye to gi chiemo malongo to gi classes mabeyo. Usawa Jenda bende oyango nonrogi ni kwan mar jopuonjre ma owe skul omedore higa mar 2023 ka ipimo kod higa mar 2021. Kaluo kaunti ma Siaya otelo e kwan mar jopuonjre ma ok dhi e skul. Homa Bay kod Kisumu to ni malo kod kwan jopuonjre ma dhi e skul. Gima duong' ma jonyuol koni omiyo thoth jopuonjre we somo en nengo mar somo kaluwore gi chudo ma gitimo ne jopuonj ma ondiki kod boards mag skul. The issue of school dropping out is a major problem, and the main problem is because of the school fees. We are saying that parents are poor, they cannot afford school fees. And therefore in Kenya, at present, we want the issue of school fees to be re-examined so that these children who are dropping out of school because of that should be taken care of. E somo mag CBC, bende ripod ni yango ni nitie rem, ahinya to mag chwalo somo. E skunde mag primary duto manie pachoka, atamalo 23 kende man kod kuonde timo nonro mag science, mine laboratories. The challenge that we have is to pause and ask ourselves the question, what steps have we missed? And how can we retrace our steps? Because it is very urgent that we retrace our steps. We have missed steps that we shouldn't have missed, and we need to retrace our steps. Because with every passing day, the future of millions of young Kenyans is being compromised, and with them, the future of the country. Judith Omondi, Ramogi TV. Nonro bere makodho miyo jogo mawenge ma oyaga timo maber watem mondo oter nyithi skul mondo wakony. Jasiga mari kinde Ramogi jotend siasa kaunti ma Baringo kidiki osiemo josiasa go ne jatelo moro amora biro yudi ni siro timbe maundu kata siayo jopiny ibiro maki kendo chwali e doho. Kindiki osingo ni idhi med kwan apisas mag obila ma Kicha NPR mondo konyi apeda madhi nyime kendo ni apisas go biro tiyo bwo jolweny kod obila marakore kod jonjore nyandwat mar ho mar okak. E kinde no duol mochung' ne riwo Uganda jo Kenya NCIC okwedo tim maundu mose medore nyandwat mar ho mar okak mose kelo tho mag moko kuom jodak makono. NCIC okwedo tim makoch mar nek moganda mose bedi kitimo kod jomaundu manyayo kuo jamni matimore kinde ma japuonj mane jomaundu nego ne wike gweng' ma Kagire kar chung' bura ma Baringo North ka jogweng' medo kwayo piny owacho mondo jiw arita e gweng'go. Inwach mapodi weche mag arita kwe gweng'go ka wadhi yiero mag okil en duol mar riwruok mar okinde yiero chak counties duto mapacho mane mamani do supreme jola kontaruok mar demo kel kata hagit doki Odhiambo Caroline Kamende kinde jok mamoko po laimo ngith kod chenro maluto mbolo tel kod IEBC. Faith Odhiambo koni yemi en manyiso tia telo makare kod rito pechike mapachoka mano katiba. The 2 years will determine the way the law society is going to move. So this is quite an important day for the High Court of Kenya, determine the way we will steer the law society of Kenya. The process has been very smooth. As you know, the register of members is divided into sections so that everybody can know from the beginning what polling station they are going to.
So for me, if you look at the register, you just see your name. You are at polling station number 3 at Milimani Locals. You come and the process is a breeze. You are elected on the basis of what your colleagues know about you. But secondly, election did not involve the Electoral Commission. It was purely by the Law Society of Kenya Secretariat. I did get wind of information by some colleagues that they were turned away while they had a passport, and I was able to have it addressed very quickly. Uhamasisho wa kiti kile kwamba ni kiti kinachoandika watu kazi kama majaji, kuwa discipline. Jambo pili ni kwamba tulikuwa na hali ya shike mshike wakati ambapo LSK ilikuwa inavurutana. Sasa LSK imetulia. Ramogi kama no komedo ket Ramogi TV tie jogo maneno achiel kachiel ko kale mbui mago mag Ramogi TV chenro mar ang'ichwelo erokamano no kanyo wasonga otengo wacho no Chieng' Emmanuel aneni eyo makare osiro weche mago gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molo Odinga de la Rokom mar AU. John Oduor wacho no nena kendo wuoro kaka jogo mawuok e gwenge mag Siaya gin mago mapodo komako weche mag somo tegno erokamano John Oduor. Valeria Tieno ben ni one kachiel luche kachiel kod Rose kod Henry bino Chieng' Emmanuel ne makare Immaculate Jennifer bino Chieng' Emmanuel neni ka antie magazine kachiel kod yeno ko waduogo mana dak. Kila kitu mara mbili na Ekora mwejonge kama nkoma mdoke Ramogi TV wangi weche ma otenore kanyo yiero mag okil ma osebedo kadhi menchendo mano chakre okinyi ma opogore gwenge ma pacho ka indi riwruok mar okil obedo ka yiero ma en tam mar jogo ma PC ka oserumo kendo PC ne gwen ka ogimo makawuono oganda nuwuok mar mondo minolut ombulu mago jogo magino ki kendo nyaka jang'ad buch machon mano gae ma jong'ad bende ne obedo gi thuolo mar timo ng'owa mar luto ombulu mar Nelson Havi jotelo mopogore mago magino kil obedo gi e gwenge mopogore Kisumu, Mombasa, Eldoret, Nairobi, Chris Owino Chris kamano kuom yudo thuolo malo kod odhi makawuono bende kon bet kanyo mondo mira kaka chenro Chris sani ang'eni weche mag kweno dhi bende wacho ni IEBC ne otimo chenro mar nyaka gi sani Chieng' Emmanuel odiochieng' en odiochieng' maduong' ahinya e kalenda mar kinde ma pacho kae okinde maromo 1000 opuodh ka jogo ombulu e yiero riwruok mar okinde pacho kae LSK ma odiochieng' ma kawuono yiero ma otelne kod duol ne yiero pacho kae IEBC no okinde pacho kae mopuodh riwruok mar LSK oluto ombulu grupo ma pacho kae mano gwenge aboro oketa gwenge mag goyo ombulu mag okinde kae ne giwuok oko mar yiero jakom manyien mar riwruok mar LSK jakom mar nyaka ne chak riwruok mar okinde LSK e pacho
kaukar Jakom LSK ma okitich okil kama Eric de olapong ne kata di mchungi majo albuchi tukae Judicial Service Commission de Weche ne ochakresi mago kinye okinde osego yombulu kendo tani en kwen madinyime kabende mag ne osechako donjo kanyalo na Ramogi e karo Jakom mar riwruok mar kinde pacho kae LSK tiere ich kombi ilongi fe ma e japro mar LSK ni ka chiel kod okil kama njuki mboshe bana kila ka chiel kod mende magi e jogo malar riwruok mar kinde pacho kae Eric Deu nyaka sani kalore kod duoko mwaseyudo yo e gwenge mag Malindi ombulu ma osego en ni kende oyudo ombulu abo Peter Wanyamo oyudo ombulu abich e gwenge mag Malindi Njoki Mboshe 15 e gwenge mag Malindi Koech ombulu 4 ma Faith Odhiambo to wuok ombulu marom magi ombulu ma ohiu kata result ere Mama Lindi kawadhi ombulu eni Kip Koech Bernard owuok od ombulu asani oseyudo ombulu 4 ombulu 40 Peter Wanyama ombulu 40 Njoki Mboshe ombulu amende owuok od ombulu 10 kawadhi e gwenge mag Kakamega ombulu mohiu provision ni Kamende kod ombulu 14 Peter Wanyama ni kod ombulu 20 Udhiani kod 17 Harriet Mboshe lwete nono mi wale kama ni magruchel kama pod kar kama pod go kod mbaka duoko kare ni inyalo tieko ke machal nadi mos ngikruok Erokamano Emmanuel watimo mos kuom ngikruok makamano adhi tiyo kod county ma Homa Bay kalure kod duoko mwaseyudo ni county ma Homa Bay Faith Odhiambo magi mana ombulu mohiu adik wageno wadhi yudo ombulu thoth duoko mag ombulu ng'eyo no madhi kawo kar Eric Deuri Jakom riwruok mar LSK Faith Odhiambo kokawo Faith Odhiambo kinde ni en jalup Jakom oni okawo lemo makamae mar bedo riwruok mar okinde pacho kae bang' kama jatend lweny omamo ne osekawo lemo makamano be nyalo kawo ka chiel kod ende waket lo abich laro koma ke mathoth wadhi miyogi manyien asdik kete manera Emmanuel Kristo wino ko mi waler machal kod mga juang kik bain ke sani nyaka kama sadik maruti na duoko na di kendo bendo wasingo brodhi kanya kachiel mi wakel ne report moteno record na to kod tako mbulu bro bedo post jo gila ko baro mopogre manose timi yiero kendo duoko mag sechopo ime jagoro maduong' mar riwruok mar Kida Jatela noyudo hinyruok e kinde mang'anyo mar lakteche manobagi nyaka lok tich ma thieth e dwaro mondo ndike tich lakteche ma osetiegore lakteche kano chakano margi kawuono ka jakom KPDU Abidan Mwachi gol weche thieth counties odwoko malo Mwachi ne lose boma Mombasa kamano hapo nyuma ya NSS building wao akachukua bunduki akalenga mkubwa wetu daktari SG tukamwona Binvu daktari SG amebubujika damu usoni na kichwa amepelekwa katika hospitali Nairobi Hospital tunamuombea apate kupata nafuu
viongozi wa chama tukutana kuidhinisha wa kitaifa kuhakikisha kwamba lazima ituambie kama watu la na wapo chiegni weche mag ohala jakom komiti mar od bura mochung' omenda Kuria Kimani oliko chenro machwalo paro mar piny osuru ma ijuogo mwandu kata VAT kowuok e atamalo 10 nyaka pinje mopogore gi 24 nyaka gi 25. Ka oloso piny komiti mochung' ne wanyo kamano dero macho kaindi kino aloso budget nyoro yango ni omenda ma Kenya osebedo kakao kaka hola mar bugo budget bilion 40 mar komenda mag 24 budget makamano mar trilion 4 kod jatend Professor Gire Nyunguna Ndung'u. So having a discussion on reducing corporation tax from 30% and then we'll see an attraction of investment and encouraging most businesses to formalize. This budget that we are doing is a budget of 4.1 trillion shillings. And being a budget of 4.13 trillion shillings, envisioning to raise this money from ordinary revenue, which are basically taxes, to a tune of 2.4 shillings. Ka wadhi nyime komiti mar od bura mochung' ne weche keto mwandu kod ohala omiyo duol mochung' ne Law National Land Commission ndalo 30 machiwo oboke mar lowo ne kuonde romo mag Komesa kod Garden Square manie kar romo maduong' mar KICC. Jokanyo mag komiti no bende olieko nitie jokanyo duol mar lowo man kod dwaro ma piny mar yako lowo mar KICC. Migawo mar wuoth Alfred Mutua bende okwedo wach keto KICC e lwet ji giwegi. Jatend migawo mar lowo Alice Wahome osingo ni gidhi tiyo kamoro achiel mar golo obok mar lowo mar KICC. That's it. It is also the last time that we are giving everybody as committee. Madam says we are giving the car with to KICC. Yes. I had confirmed earlier that we have one title. The is the one that is not titled, and it is not shared out. Honorable Chair, you have on air in the media to say to this question and fear that you have legitimate fear, but I confirm to the public that this land is in correspondence with people who have a wish. I cannot control people who want to take ICC, but as the in terms of the major any other we are here, they have confirmed that no action. Purko kaluko e yudo gigo maginyalo godo chenro mopogore mag puro chenro ma ne ochako pur e wache lokruok ahinya e keyo magi bang' yudo siko kuom DFS chiel mar puodho ne bamo weche pure county no keno nyango chenro koni gidhi neno ni gitimo kodgi ka county tiyo kod siro jipur puro kendo kodgi technology NCA back in my loop
waneno ka ngima jopur kore ka othuolo mar goero bende county government maloso finance omiyo nwa increase gima otande ahinya ne chone masani oyudo predichiel gaboro ejle kendo income mar japur no bisa wadhi Mombasa meli mar adhai mideni vikota kod bor mar mita 18 oe wat Mombasa thuolo mokwongo nyaka ne hotel ne kodata sudi manje tatie chenro si biro mar merino biro konyo chenro grup mago site sedo katimo mar medo yare mondo migo come to empty and she's going to load 5,007 containers. That's big. The ship tells it all. The ship is 318 meters. Longest we have ever received in this port. She's drawing a draft of 3 meters because it came like in a ballast leg to come just to load containers from Mombasa. The port is going to handle more volume than ever before. In one call, you're going to handle 507 containers. This is evidence for Kudo weche mote mag paro badi achiel ka gi wach ni Kenya TV shali chenga kama mkidira na achiel ka chiel Elizabeth wacho no ching malo ne ni kan mag imbo mar piny ende kunise nyinge Cynthia nga ndo chino ching malo ne yo makare na luoch ka basa ka chiko kidu wi ndo wacho no ching malo Evans Omondo onindo ka dana kaninya ka man omero kamano ketera Ramogi TV kikidi nyakwara mga jwango dugo kod matfof. Christians, all people from different backgrounds. There are many children that meet, they are not financially stable, they don't have enough, their parents are unable to make food. Many have come up with a problem. No, it's another problem. Something to set back on the hope tomorrow. They may want to lead tonight, and this is that a beacon of hope to our children that not come to school. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40 iyud mwandu molos sanosa. Iwe mos kairi wakeli mono kichudo nyake dho. Imbado makisumu Majit House ayama Ako Street. Muma eno piriari
Mosani. Ginik mage osogo seneno tunkae. Solomon Atito Kafaya goyo mbaka matut kod osonyo chieng' chabar jumani chakre sarioni Jusikand osogo winyo mondo chenro mar ng'eyo